maber kendo iyudo ka geche go pong'. Koro atemo nyiso jonyuol nikech sana sana en janyuol ok en nyathi matin. Temo nyiso janyuol ni kiwuoyo gi nyithindo gi we temo keto ni nyathi ma wuoyi iduong' kata in gi teko nikech duong' no kata teko no bo konye, yes, nikech obo donje gik moko head on, nikech mane kaka baba luonge ni baba wuoda siro ang'o obo dhi head on. To nyathi ma nyako osikne ni mami ang'o Idende. Ang'o koro en clumsy, en onyalo yudo ich, onyalo timo ang'o nikech kamano e kaka okete. Koro an atemo ga nyiso jonyuol nikech jo town bere bere ochako ng'e gigi. Shida en community. Watemo nyisogi ni ok wapiem, ok wapiem, ok wane ng'eyo ni nyathi ma nyako ka nigi pesa onyalo bedo jatelo, onyalo control odi kata kamano, lakini watemo nyisogi ni kikonyo nyathi ma nyako to konygi gi te gi wuoyi. Nyise ni kanyisi ni luok sande Otieno gi Atieno, anyisi nikech mano e gima onego itim, en e the right thing monego itim kaka nyathi. Kanyisou ni udhi usom, ng'ane kokalo maths, ng'ani be okalo maths, a reward te nikech un nyithindo, mano e gima onego utim. Kunyuomoru kuamua ni kamae kaka udwa dak, mano e kaka uamua nikech mano koro un, an koro aonge. Iwacho kanyo makare ahinya, Nancy, korka kori nikech weche koro paro wuok mopogore opogore. Joma yawuoyi bende koro wacho ni a joma mine osemi teko mathoth ahinya, koro wan kaka joma chuo wadong' chien. Mano emomiyo wanyalo wacho ni mano ema po nono miyo koro joma chuo nyalo bedo ni koro winjo ni joma mine koro bedo empowered ahinya, ni koro gibedo kod achaya moro. Kata kamano